Notimo klas aboro higa mar 2021 medo riwore gi skunde mag sekondar e form 1 kata kiero klas 9. Chenro mabende nochako ayanga odiochieng' manyoro. Chakre odiochieng' ma kawuono kata mana chakre odiochieng' manyoro maromo jopuonjre madirom milion 1,171,265 dhi nyime gi riwore gi skunde mag sekondar kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi mana kaparo nyakwara Ramogi wantiere gi skunde mag national, wantiere gi skunde mag extra county schools, wantiere gi county schools, sub county schools kanyakla gi mago mong'ere kaka special needs education. Odiochieng' manyoro e chenro mar Mbaka Oromo nwanyisi kata mana nwatang'oni kaluwore gi chenro makamano kaka dhi nyime e skunde mopogore opogore e pacho kaendi. Odiochieng' ma kawuono adwaro mar mondo mi wago sigana kaka nyinge en Mbaka Oromo. Wadwaro mar mondo mi wago mbaka nikech wang'eni ng'eny jowa kata mana ka ineno apo ni neno wa laksigi e chenro mar Mbaka Oromo. Niseriwori kata gi skunde mag sekondar e kinde ma osekalo. Kani donjo e klas 9 kata mana form 1 na chal ni nade. Inyalo mna nyiso wa sigandi achiel kachiel par ni mbui mar Facebook bende wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya. E mbui mar Facebook Sharon Ong'aw bende na penjo mar mondo mi ilernwa sigandi kaka nobedo. Okinyi makawuono thuond wach mabende watwake en dak mag jopuonjre. Tudri kodwa lens mago mag SMS bende 0263000. Okan kenda mar chwalo twak makama. Okinyi makawuono ntiere gi welo adek. Kachako mana mobet batha e bada mar koracham. Antiere gi rawera mabende ong'ere gi nying mar Moses Onyango. Obiro mna leronwa sigande kaka noriwore koda skunde mag sekondar. Kinde mare na chalo nade. Bende biro mnye thuolo bende biro nyiso kata mana skund sekondar mabende noriwore godo. Kopogre gi Moses antiere gi Jacqueline. Jacqueline inyonge Jacqueline Okiri mabende en jahocho. Bende biro mna nyiso wa moko kata mana paro mopogore opogore mabende biro chwalonwa kadhi nyime gi chenro makama. Bende machiegni gi Jacqueline wantiere gi Ezekiel Odongo jalony e weche mag somo. Koro odiochieng' ma kawuono kata bende ni wadwa bedo gi sigana wadwa go mbaka. Obiro bedo mbaka mantiere gi puonj mar ariya. Arwako welo ni machiegni. Erokamano ahinya nikech nasechako gi Moses. Moses nyalo mana nyiso wa ni Moses ni nikech odiochieng' ma kawuono wago mana sigana dak mag jopuonjre to ma bende thuolo mabiro chiwo ne kata mana Jacqueline kanyakla gi Ezekiel nikech wan duto te en geno maranenwa wadhi e form 1 donge. Koro wabiro mana chiwo thuolo mar mondo mi ulerno mana sigandu kaka nachal ndalo mabende nuriworo gi form 1 nachal nade. Kachako kodi Moses. Andalo mana donjo igni 9 mokalo. Kopo ni donje school ntie ga expectations min godo kachiel gi ma janyuol nigo kidonje school. Ndalo wacha nonenre matek ahinya ki I compare gi masani. Nikech ntie gik midwaro ni tim, ntie formalities monegi lu. Koro kane wadonjo tiyudo ko irado gi ji mopogre opogre mowuok kuonde maboyo. Jogi seche mirado kodgi seche gi mipo ki iyudo kido mopogre opogre. Koro kachake tiend kido mopogre opogre. Kido go to mana donje Moses to nachal ni kata mana nade nikech ng'eni sani akeni kanine school mar primary chakre klas 1 nyaka klas 8 bende nitiere skunde mag dak kata mana boarding school. Kana ne primary e mano nasomo Kisumu. Ne onge skunde ne onge kuonde meg dak. Klas 1 nyaka 8 kisome boarding school. No kadak. Klas 9 form 1 ka Form 1 nachako dak kane high school nachako dak kanja form 4. Makori ni chako gidei mari nyalo bedo mayot matin nikech barabara in dhi to idok dala nyaka e klas 12. Achopo kodi Jacqueline. Erokamano Sharon kuom rwaka e twak makawuono mar nyi school dake school. School midake nigi challenges mopogore opogore. Ober ntie berne to ntie rachne. Nikech seche mwadonje school form 1 ng'eni koro wadonjo wadwa romo jok mopogore opogore mag kuonde mopogore opogore. Kaendi ng'ato ka ng'ato biro gi kido mare. To kaendi ntie experience madwaro ni seche ma nyathi donje school ni bed ga gima nyathi obed no selos kode kaluwore gi jonyuolne mobedo well prepared ni kumodhiye ni odhi romo kod jok mopogore opogore. To gima kama wan gi gimiluongo ni influence ahola
Ahola ni en ahola, nitie ahola mar joma mine, nitie ahola mar nyithindo, nitie ahola. Kore school ka haswa nitiere ahola mar nyithindo. To mano e gima wayudo ni ka seche ma nyithindo gidonje school, ing'e nyithindo gin jok ma pachgi pod yom. To ing'e ni seche ma ne e primary ne entie lwet janyuol. Mano bedo monitored. En ng'at ma ne inyalo tae. Lakini kae koro obiro kuma dwa dong kinde gi jopuonj, to most of the time jopuonj giromo go mane class. Koro kae nitie challenges ma kawuono wadwa puonjore into details. Kawuono wadwa puonjore to Jackie ageno ni imbende ka niriwori gi skunde mag secondary, experience mari na chal nade odiochieng' mokwongo? Ing'eyo an korka kora, aparo ni kada donjo to noyudo ka jonyuolna nosewuoyo koda, nosejisa gima school ma boarding en. Koro kidhi kacha to nonyisi ni idhi kiketo pachi e somo. To idhi romo gi paro mopogore opogore. Koro in kirieyo gimopuonji tidhi akinyathi maber. Te ka ichako luwo gimiluongo ni influence ni tinyalo po kikier e yo moro. Koro always I was very much focused. Ezekiel, in mari na chal nade ka niriwori gi school, to bende okunyiso kara mna skunde secondary manusomi? Mara Ezekiel nyalo mna chako gi school secondary manisome higa mane ka niriwori gi school secondary odiochieng' mokwongo na chal ni nade? Atimo penj mar klas 8 e higa mar 2004. Koro katimo penj mar klas 8 to naonge pesa mar dhi secondary. Nakadho maber kabisa. Ng'eni 300 mabup kinwange gweng' to en max moro maber kabisa. Koro nakadho to ne aonge pesa mar dhi school. Ko naliedo ga kinyosi dala kucho. Mane gima tich manatimo. Koro yiro ka jok ma samoro ni yombo mabor nyowoyo dhi school kendo giduogo ka girwako uniform. Gigo mbaka mag mitochondrion gik maka mago. Koro naliedo kasto ka higa mokwongo higa mar 2005 yes. Dirumo to japuonj moro manong'eya nowinjo uma ni father moro mar Catholic parish mar Asumbi ne chako skul moro mar nyithikie. Ni puonj nyithikie nono iluongo ni St. Tericam Gracious. Kana winjo uma to ngisa no mera skul mono nitie kan jitimo interview, the team interview kikadho to dipo kinwango thuolo madhi secondary. Nadhi atimo interview madhi akadho. In fact, nan admission number 8. Koro kachi chande kana adhi roje school, mani ngeni koro adonjo school 206. Mano koro madonjo koro form 1. Koro kadonjo form 1 206, to anadhi gi mindset ne nyithindo ga pogo na kete mage nyithindo te. Nadhi do ka ji kara joma mage tichore. But yes, koro gima natimore ni an from the word go. Na bedo ka gi mindset moro ni ngima na nyaka bedie ng'at moro ma ji nyalo siemo ni wuod ng'at ni nitie ka. Koro kana dhi kujo tapani mindset no dhi attract a lot of attention mo dhi oketa prefect mokwongo. Koro ngima na e high school 10 and prefect. Mano kabile primary. Kamano koro na dhi St. Tericam mabe talking na rio St. Tericam ne kalore nyithino bedo mang'eny to yuto na tin nikech father ne ng'ata achiel sponsorship moko be ne onge. No dhi okolas madugo dala adok timo tije mag dala mag liedo to riembo ngware mara piko. Ema toke no japuonj mara mane principal lungo ni magonero kama na yenye lungo ni Vitalis Ojwang Rarewe. Ema nago na simo penye to donge Ezekiel to makoro school to gore penye koro ite timo nango. Tangisi japuonj na doke teacher mar liedo to riembo ngware ma antiko ka. To wuoyo gi uncle mara owad gi baba madung lungo Jona Bango Dongo. Ema koro okaw bada motera school koro nadhi Uber Boys mantie mana tie dalawa. Ajaka kelo dudi. Makori loko nyaka koro school. Yes. Kuro kanya manadhi Uber Boys. Uber Boys ka kuro adhi kuro adonje gine form 3 kucha bede years ariyo. Kacha kuro ngama ngongo bullying onge. Kinde magu be nantiere bullying. Angeni Jackie mbe kinde maniso be nantiere bullying ibi brom na nyiso wa matut. Kata makano Ezekiel aguni ro kamano kum wacho kara mna sigandi bedo gi chier mar wacho sigana makamano. Ngeni oduche makawuono. Kata kanwa nyiso kata mana e weche wa manyien. Ntiere moko kum jopuonjore mak sani kadhi kata mna skunde. Odhi mana gi box ne chakende. Onge gi mora hiye nango janyuol ok nyal. Ngeni sani be mabende nyithindo dhi skunde mag boarding kinde masani bende en kinde matek. Jonyuol ywak malich economy
uchumi kata mna weche mag uchumi bende ng'eny. Mana kachako kodi kachako kodi Moses. Moses ingeni kata mna kaniso me day school. Inyalo mna nyiso wa achiedh nade ma bende ni kadhe. In kanidhi e school bende nitiere gi gik moko amoka nikech nitiere jonyuol manyalo gi ma ok nyal. Te school kacha bende oboromo gi jonyuol kata mna nyithindo manyalo gi ma ok nyal. Han kana chako day school kana donje form 1 nakalo kuom gik matek ahinya nikech kaluwore gi sechego wan nyithindo 4 dalawa. Ne wan gi nyithindo 2 college mano owadwa maduong' gi maluwe ne nitie college by that time. Owadwa mar adek ne nitie secondary notieko. Koro an last born. An mana donje form 1. Koro yudo ni gimora mora ne ng'iyo madhe nikech fadhe no se ninde bade. Koro king'iyo gik mane madhe kalo through gik mano timo mondo idonje school naneno ka ne tek ahinya nikech onegi report osemi date osenyisi no negi dhi chieng' kama school fee poki yudo te poki ng'iewo kata shopping. Koro ugo simu ka gi kacha monde kuneni idonje school maber kaka jowete gi moko. Kasto challenge michaki iyudo ni kata chieng' midhino ionge gik moko te. Udhi tema mondo one kinya kawi. Koro ko yie kawi tichaki neno jomoko kako donjo yudo kupogoru mabor. Koro ne wan gi such challenges ka wadonje school. Te bende mang'eni chakre kata mno odiochieng' manyoro kata odiochieng' ma kawuono nyaka kiny ka jopuonjre ped medo riwore gi skunde mag sekondar. Magi gin moko kuom achiedh nade ma bende pod gikadhe. School samoro idware gi rim mag papers, uniform bende tinde skunde moko bende inyo ni nyiewe skunde. Jacqueline, ntiere wach ma bende Ezekiel dokelo ka, wach mar bullying. Seche ma koro nyithindo koro riwore gi skunde mag sekondar. Ntiere nyithindo moko mana somo kata mana boarding school ma koro riwore gi skunde mag sekondar. Ma bende samoro gin ne giseng'iyo gi life kata mana bede e boarding. Sani ka giruore gi skunde mag sekondar kata bede ni bullying ok en kaka machon cha. Sani bende ng'eni nyithindo bende wuok e kido mopogore. Sani ka gidonjo kata mana e skunde nek bende gibedo akicha e yo machalo nade. Mano en the key e boarding ka. Mane wach maduong' e boarding nikech seche ma nyithindo dhi e boarding nitie nyithindo ma most of them oluongo ni pod gin naive. Gina gidhi adhiya ka gikia anything matimore boarding. To ka gidonje boarding ka to ka gidhi giyudo tabia moko mopogore manok gi expect. To sechego ng'eni mamani jonyuol ni be koro onge ka. Koro in gi jopuonj samoro japuonj moro ma be iseng'iyo go minyalo pimo ne gimi dhi through be onge. To bullying nitie kata sani pod wan gi bullying. Bullying ne nitie chon kata sani bullying nitie. Kata sani pod nitie. To masani ni be anyalo wacho ni masani ni kora anyalo wacho ni machon cha ne nyalo bedo maber matis Sharon. Nikech the kind of bullying sani manitie e boarding maseneno gik maneno sani timore nyaka tani nyithindo manyiri. Ng'eni chon an kata kanu wasomo mode ni ne nyathi manyako kamadho njaga. It was something very weird. Gima ok ne timre. Njaga in fact kata mana nyathi ma wuoyi kani yudo ni nyathi jokang'ane madho njaga to ne en gimoro ma rach kabisa. But sani bullying mantie school inyalo yudo ka wawacho ni influence nitie school ka. Iyudo ka nyathi wadudu arwaki e gimoro ka. Ini bire school ka ikikia ni gini timrega. Idwa introduce e gini. To nyaka nyiri sani madhe maloyo kata chuo. Koro ing'eni samoro nikech ionge ng'ama idwa pimo ne gini. Oketi mokuongo go paf. To in kata paf ndo pok ni ywayoga. Ting'eni japuonj ming'iyo go midwa dhi pimo ne gini onge. Janyuoli be onge. Obro tieli ka mos gi gini machop kuma kore chako timang'o. Ichako madho gini. Apart from that nitie kata mana gik ma wayudo ni kata cult be waseyudo ni nitie school sani. Cult gi nyithindo moko donje kong'eyo to moko donjo ka gikia. To ng'ato nyalo ng'eyo nade kata nani mae cult to mok cult. Mano somehow en a challenge kuom nyithindo mang'eny to ng'eyo. But moko nitie ma ng'ato nyalo pimo ni sana ochako ni kata ka ineno ga nyathi moro kata kogoro gimoro e dendi to gino ber niga kata ena tattoo for example.
to iadmaya ga tatune no to nyisi yere ogorunigo kara kiere tabro teri mondo go ogorunigo ini bro gore innocently kaini wenene gimineno mar mamoro wang kara en tatu manigi wachne mano mangama donjo kakia kose goro ni tatu ni with the time ibro neno kanitie maybe some funny things machako timre ngimani kore chako ga kore ka obro open up to nyisi the meaning mar gik matimore ni makoro jaki temo lero ni seche mabinde koro nyithindo koro riwore gi skunde mag sekondar kata mana kopogore kata mana gi boarding kata mana skunde mag day school ma iwacho ni kaluwore gi kido kata mana jonyuol kata mana nyithindo owuok ute mopogore opogore mane gimitemo wach owuok e kido mopogore opogore to koro wadwa riwore ka to kasto donge wadwa ng'iyo ni ibedo bullying nango bullying masani atemo wacho ni bullying masani opogore gi bullying machon. Bullying machon cha ne en ni kibiro gi sabun kata gi skari ng'ato biro maonge skari to dwa ni skachi ni mudwa tiyo go dinge ni mare okotigo oboko ng'iew lakini machana en sabun ne en gike wuoche ni onyalo mayama socks mikae morwako ga swetani something like that lakini sani to koro wayudo ni bullying masani dhi to another extent mama chacha wawacho ni ne ber nikech ka ng'ato tiyo gi sabunda ana onge ga sabuna en mara ibutiyogo that was a different case to sani bullying ma introduce ye gimoro samoro en biscuit emomi iticha emomi ni odichi makawuon kata mana ka jakin tire ka en mana mar puonjo ang'eni nitiere kata mana jonyuol ma samoro koro neno wa samoro gin thuolo kata mana gi nyithindgi nyathine ma kata mana kodichi makawuono kono setere skul mar boarding kata mana day school joma riwore gi skunde mag day school samoro kono seriwore kata mana gi day school to koro kono bed kata mana thuolo gi janyuol mar nyise nikech nyithindo samoro bende okia to bende nyithindo kata mana maneno wa sani ng'ato kochuni gi gimoro kokidwa to kidwa Ezekiel ni lero nwa kata mana weche mag bullying akeni kinde mag bullying na chal nade kopogore gi sani gima timore ni adhi ngeko matin kuom gima wacho to ka poka geko mano wawach kuom bullying mar tire direwa direwa ne tiskunde tire bullying ng'ato keto wache ne kacha to ng'ise no mera wache no adwa ne kaduogo to kang'iyo rata nera wache no mano nyiso ni igoye rangi to rangi ni okomi igoye gi rangi ni keja form 1 ibinje ng'ato ng'ise no mera ka wache no gone mama usime dala ne dwaro pesa mar ginene ka mondo nyego no mkatika nen bullying moro ma physical koriro ka bullying chande tinde onge to bullying nitiere skunde sani mineno ko ne kendo bullying masani endi oken ma ng'ato neno kibulu ng'ato en bullying mar obuongo ibinja now gima wacho no en gima timore sani endi kendo an gima nyalo kwayo jonyuol mabes ko luonga gande iluonga ga skunde mang'eny wuoyo ga nyithindo iluonga ga skunde mang'eny sana but gima nyalo nyiso jonyuol nikech sani koro jonyuol ma wuoyo go nyithindo sa dhi skul jonyuol lemne uro nyithindo kendo sami nwango thuolo mar wuogi nyathi in tim makori mokwongo gombo keto nyithindo e gik marach kidhi kuche chonde iyudo ka in samoro ya familia mare prep kund mana wae gine gi tidhi kuche chonde iyudo ka nitiere jogi gin gi kund mabet ka obu kund mabet ka bup to king'yo gik ma gitimo gik ma samoro ma judhi break gin gi pesa ma gidhi gore canteen onyalo ma okoni an kawuono ka chamo ganda to dheton ma ko oywa chapat gi soda moyuomo yin to oganda ma nyaka cham nikech onge option iwinja iyudo ka en yani odago ngima modwaro odago ngima moyiero en school to chal ka gimeno yes en ochamo future migombo dhieno en ochame sani tun kod school kasto samoro ikie kumoae samoro ikie kumono angigieki kasto chieng' moro ipo ka odhi ogweli adwa nyisi gima notimore school nikech ne an head boy secondary to ka ne an head boy secondary to skundwa ne en mixed boarding school koro wasadhi nindo to kwasadhi nindo to piyo wejo ka kokogore dormitory one of the dormitories mag nyiri koro kokogore nyiri ywak mwene ng'ato thon wakone dang'o matimore koro wachako ng'wech kwadhi to wang'e dang'o matimore kwadhi kuchonde to wedo ka nyiri ywak te to moro ng'iso nitiere nyako moro kanyo ok iluongo nyingi kisani koro ng'ini ji dongo nyako ni endi ne kare threaten do chuo jowargi gi pala to pala ni ogolo kae pala ni entie gode box ne iwinja koro kicheko mos
to iyudo ka nitiere gik moko mosebedo kotimo ma nyithindo koni ata nyathini enang'o. Mokwongo nyathini jiuso okrume box ne gi biskut gi gik michamo gi okrume box ne en omeo pile. Okrum ne inyiewo gi tikelo ne ka ji okia koso nikech ageni mago ben gin mana moko kuom weche ma bende ji bende nanene e skul. Koro kamano yudo gi en ma kaka ripenje ni gigi yudo kanye. Samoro amora mano dhi skul, mano kuom kodhi skul norano gi nyako moro stage miyo moro. To wuoyo kode mamit motero dhi timo ne shopping. Mano mokwongo. Koro samoro amora modhi skul orado gi nyako ni e stage to timo ne shopping to dhi skul. Mane kaka nobedo initiated mondo donje cult. Kose donje cult kungo miye gigi kochopo chieng' moro kaso miye gik makoro tim gime tim wadwani kidhi kuchoni to ginene lewni matindo mag iye mag joma nyiri choki kelnwa. Kasto jius moketo kane ne me nyithindo. Makoro nyiso ni joko bende nyalo tiyo gi nyithindo masomo e skunde. Tiyo godo mang'eny. Ana dhi sikunde nitie gik moko ma kang'isi inyalo gore piny fed magi okonyo e TV. Gik moko timore. Gik matimore. Koro maendi kanosetimore kamaendi to kokodogo fweny ni kare en madogo wacho kende ng'amo ng'iso en madogo wacho kende gik matimore mong'ise ni mondo mi okaw oginene ogol remo. Matimore skul igine 26. Koro mano dhi miyo ji luoro ne kar gik moko mang'eny timore ma nyathino odhi oriembe skul. Koro gik mang'eny timore mokwongo korka gik mowachore kaka njaga. Sani nyithindo tinde madho njaga mikone jowa. Njaga tiyo lokore chiemo. Nyithindo mathindo madho njaga makori kone. Penjo maduong' en ni ng'a uso negi njaga to kinde ma gidonjo e skul bende aneno kata mana diere mana somo e skund sekondar. Ka nidonjo kacha wan ok yienwa donjo gi chiemo. Juice gi biskut go wan wawinjo mana story. Gemano bebe usome group of schools. But anyway, gima timore ni sani endi piny masani wadake niendi nyaka koro okang' ket matek mamiyo gik makamago cheko. Koro apenji wawetere mabor. The other day, nene school was it Migori County kozo kanye. Mane onwanka nyathini gi njaga kano kidhi guogi mondo miyo. Mano na Kisii. Yes. Ong'we ma sani no timore juma mokalo ni. Ong'we bag rodo ka nyathi oting'o njaga odhi go to school. Makoro ne achiel no iwacho ga ni kudi ema kudi achiel matori. Yes. Makoro wacho na achiel ne madhi toringo. Moses we awinje kram na sigandi e school mani some ang'eni ni somo Kisumu Day makata ka okelero no ganda Kisumu Day mani some. Nasomo Kisumu Day. Maru na chal nade wach ma bende Ezekiel wacho ni skund jowuoyi manusome ma Kisumu kacha na chal nade. Ineno kanan Kisumu Day kako wuoyo about bullying machon opogre gi masani. Ndalo cha inya yudo ni ng'ato mani malo ni kata ni e form 4 ne nyami siling achiel. To nyisi ni siling achiel ni dhi ng'iewo nago mkati e kantin tadwa change. Mane bullying manwa experience lakini from experience say wuoyo gi nyithindo mang'eny masani somo. Iyudo ni tinde bullying masani en mentally. Ng'ato tugo gi wiyi. Nikech kata kipimo gi ndalo cha kane wadonje high school iyudo ni jonyuolo nego play a big role ko makre gi wuoyo gi nyithindo. Nikech wadhi kacha wayudore gi jomopogre opogre kanye midhi yudo ng'ama ywa njaga ni. Tinde njaga jogi madho kapi. But why? Nikech jonyuolo go mbaka gi nyithindgi. Nyathi nya school to gima janyuol is concerned with en ngimane. Janyuol onego go mbaka gi nyathine ipenje kaka gik moko dhi. Nikech kate school iyudo ni jopuonje nigi relationship mopogre gi nyithindo. Iyudo ni moro en related ahinya gi nyathi ma ginyatimo gik moko dware e school. Makoro japuonj bende influence ramana nyathi e timo gik moko winjore e school. Inya yudo ni japuonj madho apelele kochopo weekend to wuok odhi oko kendo nya kawo nyathini e yo mopandre gidhi girad oko. Jopuonje be influence. Koro king'iyo relationship mar jopuonje gi nyithindo nitie moko manya influence positively moko be negatively. Positively iyudo ni nitie ga japuonj moro ma en ga oegemea ga one side. Nitie students mohero according to performance, according to character. Koro positively be negative in some way. Nikech iyudo ni kohero jok ma perform, ohero jok ma somo, jok ma ineno nok tim maber ka, gin oket gi tenge. To the moment miketo nyathi tenge makata Ezekiel nyanyisi kaka japuonj, kiketo nyathi tenge to dhi donje grube maricho richo.
ma seche miyudo ni gidonje grube mekaola ka gidhi oko tugo kate nini ko curriculum activities yudo ni giform groups gi skunde moko ma gitimo timbe moko ok nikare to kana ne school bende yudo ni from experience yua nyasore ni nochako chon ok ngimo chako sana nochako chon to it also depends gi to nyasore ka nochako chon kata mana kinyalo nyiso wa e skundu ma bende koro kama ni some chon ok wacho ni ne yua nyasore tinyalo mana nyiso wa ni nyasore kata mana kana biro ng'ana kelo gi uso gi e yo machalo nade jok makelo nyasore yudo ni mostly gin jok madongo jok madongo yudo kata ni japuonj nyakele king'iyo gi japuonj ma kijana let's say TP king'iyo kod mobiro timo internship practice yudo ni upondo kata kamoro upondo dhi yuae mano japuonjre pondo gi japuonj dhi yuae gipondo ema wacho ni lure gi ng'iyo mun godo gipondo gitimo gik mok ni kare yudo ni kata kochopo sa penj japuonj ni ema nyisi gi midhi kele penj koro yudo ni relationship gi okeneyo makare mana kaka Jacqueline iwinjo mana kata mana kaka Moses bende osewacho gin weche mang'eny maponi kata mana nyakwa Ramogi Ajwang bende ok awinjo an moko bende ok awinjo makora keni skul mana some an mana dino ita koso no kana kicha wach maka mana wadhi lose Jacqueline ahinya jopuonje ma bende tiyo gi jopuonjre e yo ma ok ni kare kok manya kwa Ramogi Ajwang parni chenro pod dhi nyime kaka na singo ni chenro pod dhi godo nyime lines magwa bende ni nono wantiere gi line magwa mag ong'we yamo kanyo namba nitiere TV ni kanyo inyalo ywayo nwa tola achiel kachiel mana kamano inyisa ni wantiere gi achiel kuom jopuonjre machon ma bende dwaro nyiso wa sigande odiochieng' makawuono Veronica mana kinyalo winja e yo makare amosi ni misawa itudri kodwa kintiere kanye tinyalo mana lero nwa ni somo e skul mane kanyakla gi sigandi Yes, awinjo maler ko Nairobi Lakisamaka. Yes, asomo school moro ni Nyamira Girls Bondo. Akani bise winje Nyamira Girls Bondo. Dede nyime winji makare. Yes, koro nadonjo nasomo how many years ago? Angi igni moko mang'eny mokalo nadonjo hapa ni gamar 2009 and gima nok yot of course mana kaka Owetera gose wacho being that naga Mombasa ndalogo no kan dala koro ingeni adhi asome school man dala koro nyaka ber gi language there's some different language kanyo koro kanyalo wacho dholuo maber be no kawinj ga ndalogo koro school ber yani iwacho Kizungu gi dholuo mano I mean gi Kiswahili mano sawa lakini koro kar dom kacha Kipedo ke dom to kendo koro nyaka jidoge dala jiwacho mana dholuo koro an kaka na mchumbi dholuo ne chanda and anyalo wacho ni bullying ni okochuno nyaka ibeda ni koro in newcomer ni in form 1 ni koro in form ja form 4 bully hii ni in form 1 hapana kata form 1 gigi bene no yudo bullying ikindwa ka ediere waka ido ka achopo hini nitejo kumochopo ma box opong nitejo moko ma box opong from that view kienda ina na maber ni ma jogi nyalo jogi ok nyal winja koro aneno ka achopo kanya neno ka pek ngato ok nyal yika gimoro alafu kikuchopo ni ito the mothers ndalogo nondi there's a girls school koro the mothers laroa gibegi doro wanajua kuma pek jok moa Nairobi jok moa Mombasa kuonde moko gomo kindala koro kineno ka jing'ang'ania hii tingeni bas ka sechumpu udhi chopo dom kacha ingeni setingo ndalogo nok yien wakaro tingo gimora mora ni snacks kiango lakini ngeni ndalogo anadonjo ka maton manentie kanyo nendana in a way koro ngeni kaka inya pande na gik moko koro ngeni dom gotieno ka jikech kayo tan ngeni andigi machamo jomoko ongego koro ido ka ngato ngi malich jionge namna ni mana sawa yiko donje dholuo ino kielewa kitim gimora mora gokinyi ichopo to kinyo gi life mar boarding koro gimondo gokinyi pili okrigo mang'ich gitimo gintie ng'wach neno koro
now it depends because background ni kumi ai jomoko are slow jomoko di piyo jomoko di mos do chandi matin koro kaka nadonjo natin of course so jok madongo go bengeni nyaka miluor isewuok oko senyisi ni kidhi school tibedo ngama ber ibo yudri gi joma buli kawgi akawa positively ikichak daw kodgi ikichak lweny gik makamago koro ng'eni kisechopo school ndio nyisi ni kikichak lweny lakini ng'eni ng'ato kose kido ka ng'ato ng'iyo kodi marach chopo kuma koro idwa nyise ibeni nyalo chung kari gimoro kaka pango line ng'eni wan ndalo go ne waonge dining hall wachopo chon matin koro ji pango line kadhi chiemo ido ka ja form 4 kata ja form 3 obiro mong'ado line iwang nikech mana ni ja form 1 ijo ka komiti maber a form iti mango line ka we ng'ad ka ng'eni koro nyaki chung kar tiendi an nachunga kar tienda to acho ni okinyal ng'ado koro achunga dhi chiemo amani koro ing'iyo gi chiemo dala ng'ini kokiyieng tinyamedo chiemo unlike koro school mose mino emomiyi seche moko mi mana kuon galot dala uting'iyo gi pilau ing'iyo ga kiang'o gik mamit gi koro dwa chandi koro mokwongo ne ng'eni nyalo neno ni pod an sawa ipuko chiemo ido ka jomoko gombo mana chiemo no jomoko wa background moko mopogre ne gigombo mana chiemo no samini wite cha eno chame neno koro ido ka gik moko ok dhi maber Erokamana inya Veronica mana kiwinja kanyalo mana penji kani wacho ni kata mana e dormitories kuonde nindo nuloso kata mana gi dholuake kata ka skundu no nuonge kata gi dis kata mana kopogre gi mano bende nitiere weche mag homosexuality ka iwinjo ni skunda ahinya Nyamira Girls kaki wacho nen school mar jomanyiri bende ye kanyo bende iwinjo nitiere cases kata mana buche mag lesbianism akeni skundu na chal nade Nebedo go, lakini hapa ni kama donjo, anyalo wacho ni man ignorant. Nje gik moko manoka arangi. Nikech be ahinya negi hinyo go wacho gibeluo dom. Tingeni sano anka giwacho giwo gibeluo tanan oko. Kanyali understand kora nira ndachon. Koro ndalugo nintie, disk be nitie kaki wache no. Amani koro karingeruo. Anyalo wacho beluo gi prefect. So prefect nobe no kanyali miya disk nkeshano sipne. So koro via mbele. In that case, watch homosexuality. Marobe nentie emani koro okay abo wacha anyalo kata wacho ni apa ni openness the experience the advanced experience mangato nigo gik moko ne chala weird ineno gik moko katimre to kinyalo wuoye mano mokwongo mara riyo iluor mara dek inena kagima it's none of your business ineno ka kidonje to dibedo shida and apa ni achako nene kan form 3 nanti course milongo ni computer studies not moga computer studies koro nonga gi owete wakanyo ni mine I think wedena naneno ka gik makamago timre but now okinyal woka ni icho moja punch tir kata ngata iwuoye idhi wach ni in snitch kaka gilonge gibeluo maber idhi ngeni ni mdaku ineno mara riyo ikia nango mo megichopo kanyo ngeni jonyuol ni kaka jonyuol be ponjo so as I grew up nje kaka janyuol no ponja mangi maber ni marach masawa maber marach koro ngeni jogo labda ngeni be jonyuol amo acha ni jonyuol actually they have a part to play get jonyuol no be ni bet gi nyitendgi ginyisgi ina na mi school sani kichopo to gimadi tim kanyo yadi som kikidonje moko gi koro ngeni jonyuol matinde kata meko machon matin leta mogi kaka dangi bet gi nyitendgi moko wigi kuot moko nena ni manga maduong' onge gima danga obo timo keni school koro gionge mwelekeo students bira school onge ngamo puonjo gi onge ngata moketo gi e yo maratiro koro gin ne gichopa to koro nikech chuo onge imanyo chuo onge wan ngeni dalogo nose puonjo makoro gigono akia to jo abo wacho ubo yie na monda uo a good example no wacho gani jo town jo Nairobi girigi ema puonjo gik makamago koro jo Nairobi ngega nitie kaka onyalo timo ma koro ka gibiro to ngeni influence no jo dala be donje jo moko be donje jo Mombasa do jo Nakuru bedo gimoro kaka peer pressure and then nitie group no hapa ni nitie kaka gindrega joma mara nyingi nenga jo mangi pesa koro ngeni ibone nena ni abe donje group cha mondo ne ni anyalo agina at least nitie kuma mako koro ya donje group cha mane ni yoga gibedo mang'eny
I think mane ilongo nango. Orientation no chakrega kamano. Ibiro kamano mondo gibed identified the group makama. Koro no next COD nigoli assembly of course. Mbele mar bite skun note video punch. Of course ibo riendi. Kose riendi ninti repercussions. So kanyal we repercussions no gono nkech honestly I don't remember ananga ignorant manaka kana sewacho. Nanga nawacho gani if it doesn't concern me okabidonje. Koro nigiga dala iriembogi ibiro bang apa ni 2 weeks or even a month ibiro bijanyol ibedo ndele disciplinary committee and then now they decide your fate. Koro kaka giwuoyo no ema inyanyisi ni iduogo lakini mara nyingi no kaneka giduogo. Kose UD act on evidence UD then the truth. Ngech negingeni kimedo bet kanyo UD athiri jomokogo. Mani gima ne timrega. Erokamano inya Veronica kendo erokamano inya kuom chiwo sigandi ne nyakwara Mugajuang mabende naneno kendo winjo erokamano inya. Kwa nyakwara Mugajuang ka somo moko kuom ote magi mabende aneno ka useoro ote mang'eny ote chalolo lines magwa neno kata mana kachako gi mbui mar Facebook mabende par ni wantiere live kanyo. Nyakwara Isaac Chain ni kanyo. Winnie Kate iwacho ni it was nice, I got a caring and loving mother. Emilia Uksa iwacho ni neno chenro kendi mor gi twako. Wino Bonyeza iwacho ni isedonje chenro ka intiere Awendo mano Migori County. Erikson Ogwenimbe nani ni kanyo iwacho ni nitemo to notama lakini ngima nyaka dhi mbele mana dier. Bende kaneno nyakwara Mugajuang machiele Kato mar Madhenge iwacho ni anna donjo maonge kata mna requirements mana idwaro lakini Nyasaye majang'wono notelona kendo he made me who I am today. Lewis Wodawasi imbe nani ni kanyo wacho ni Sharon Wewach anyalo paro higa mar 1993 kod adek kana dhi join form 1 skunde ya wuoyi mong'ere ni Kisumu Boys detek koda samane mamwa koro oweya kenda e school korka adachako new lifestyle. Bede par ni nyakwara Mugajuang e kinde mabende koro jopuonjre mag form 1 kata mana class 9 regi skunde duchi makawuono. Anyalo kata mana paro kinde marwa kana riwora koda skunde mag secondary. Nitiere kata mana nyithindo moko mabende na ywak ok giywag ne giruore gi school to giywak ni owegi kendgi gikia kata mana ng'ata kende mano bende useneno kata mana ndalo kata mana Jacqueline e kinde ma samoro tero kata mana nyathi e school koro nyathi neno ni mama koro setera mama koro weya chal ka nyathi mar baby class ma koro seng'iyo gi ot itere e school dawe kanyo. Nyathi ywak to kata min be samoro ywak nikech ing'eni samoro pok ipogri ga gi nyathini maybe seche mo join form 1 is the first time makori dwa pogri kode ikia kaka odhi bede school ka elwedo modhi bete kaka wawacho ni school ka benitie gi gik mopogore koro ing'eni kinde duto anta jakwayo ga jonyuol wetena nika ipogri gi nyathi kamano gima wanyalo timo maduong' kaka jonyuol en umo nyithindo kod remb Ruoth Yesu. Asewacho ni ka wane ot kacha idala tipuonjo nyathi inyise kaka gik moko kaka piny en kata seche makoro wuok e odi kodhi e school to mokwongo nyaka ilerne ni school en kuma koro ji dhi rome jomopogore manitie all kind of characters. Koro i prepare nyathi tinyise ni mama mondo ibed nyathi maber ibet mana kama gikikiwe puonj mar Nyasaye Nyasaye wacho kama nikech seche ma gidhi e school nyathi ka nyathi dhiga gi muma to kani puonjo nyathi ng'eyo wach Nyasaye minyise kaka nyathi maber onego bed ni bet to odhi luwo mana wachno. Gimi puonjo nyathi haswa kotis omiyo jonyuol wetena kawuono adaloso kodu ka piny ma wantie kawuono en piny momer en piny mochung' ataro nitie all kind of timbe mopogore to chuno wani koro nyithindo gi benya kwa pogre kod gi no matter what kata wahero gi machal nadi koro seche ma gidhi e school ka gidhi chako bedo gi experiences mopogore prepare them nyisgi kaka piny en ong'et obed ng'at mong'ere makodhi e school toluwo gima nowinjo kamino puo kiko bed nyathi mabaro ba gik moko matindo nyalo ng'iewo ngima. Tikeni samoro kata mana janyuol wacho ni an puonjo nyathine yo makare to kodonje e school kacha oseruore gi nyithindo mamoko ma bende samoro jonyuol gi bende nopuonjogi to nok giluwo kata mana yo makare ma jonyuol nyisogi. Emomiyo kora wacho ni wadhi umo gi remb Ruoth Yesu nikech ing'eni kiumo nyathini gi remo which means ni kwayone kata in seche midong' e ot tijalamo ga kiume Nyasaye bed jaritgi
puonj gi ng'eyo wachni to moloyo duto pog gi timbe moko winjore. Ntie pat me Moses Okiluka madwa wuoye matis. Ma an as a parent, an a parent ma nyithinde osetieko secondary. Koro sani an gi nyathina moro mane ento hinyo bedo prefect ahinya e school from standard 1 nyaka otieko form 4 ka en a prefect to otieko kakoro en head girl en school captain. A school captain ne kanyo nomiyo I experience some other things. So at the same time, man been ajabedo ga committee mag school. School mora ma dhieta I normally find kitaga committee. Koro school no to no kita committee to kendo na ana disciplinary school kanyo. Nikech mai aeroga ratiro. Kata ka in school takwayo jopuonj nika uketo rules and regulations without obeying them. Then koro gionge gi teko. Nyaka kiketo rules to rules nyaka bedo obeyed. To kata kiketo school captain to jopuonjo kumiye support to miyo nyathi cha tich matek. To nyathino bende adwa nuparo nung'eni en ga nyathi kata bed mana school captain to pod en nyathi. To nyathini monitor the whole school. To nitie characters nyaka jopuonj kama da kelo kar jopuonj be wuoye. Jopuonj mabiro konyogi. Gibiro gin jopuonj ma pod tindo. Ka gibiro to gin gihinyo tudore gi nyithindo gi kendo gi jomako osiepe kod nyithindo to haswa mana yudi school mar nyiri kokel jopuonj gi ma yowuoyi giyudo kakoro gichal mbese tinge nyithindo ma nyiri gi bende onge ng'ama gineno madichuo kae moro mak mana jopuonj gi koro gihinyo ng'iyo gi jopuonj gi to ng'iyo gi no dhi to some extent. Koro an kaka nan disciplinary da fwenyo gimoro. Jackie kar ng'iyo kanyo gi gima ni fwenyo. We wani nyiso tok yueyo matin. Nyaka Ramogi jwang' chenro pod dhi nyime. We wakao yueyo matin, wagade kata mana pi. Bang'e waduogo koda twak ma bende dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango kik dhi mabor. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. En chenro machakore gi kodira. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Itivyo chopo. Wan gi budho mar tipo kachiel kod twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Handsome Mandawe, Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sa. Kod DJ Kolo, Kol Instrumental. Wan gi Winnie Adhiambo. Ero, onyisa ni mos na Aboy Handsome ka. Teacher Beach, sangwen e wang jowi mari mihero mar Ramogi. Kete manaka. Mana kamanya kwa Ramogi jwang' ma en chenro mar Mbaka Oromo. Chenro ma bende dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Ka bende odiochieng' ma kawuono thund wach ma bende walose en dak mag jopuonjre. Ahinya kinde gi ma bende koro nyithindo kata mana jopuonjre ma bende notimo penj mar KCP mar higa mokalo. Koro tinende to riwore koda skunde mag sekondar. Okinyi ma kawuono wago mana mbaka makende ma bende ageno ni kata mana janyuol ma bende neno wasane iyudo puonjruok kotenre kod mbaka ma bende wago odiochieng' ma kawuono. Parno odiochieng' ma kawuono ka nyithindo riwore koda skunde mag sekondar. Nitiere nyithindo ma bende pok nodak kata mana e skunde ma bende gidhongere ng'ere kaka boarding school. E school ka gibro dak yo machalo nade. In ka in janyuol kata mana ng'ata bed ni in japuonjre ma bende nena sani kinde magu na chalo nade. Imedo mana chalo nwa ote. Namba mar SMS 36000 Facebook wantiere live video Ramogi TV Kenya. Abinyalo yuda achiel kachiel mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'ao. Bende parni odiochieng' ma kawuono bende nachiwo ni thuolo in kaka janeno marwa mar gochonwa achiel kachiel e yamo. Bende gisanieri nyisowa ni nitiere janeno marwa moro ma bende nitiere e yamo. Susan, akene kinyalo winjo yo makare, inyalo mana nyisowa ni inenowa ka intiere kanye to sigandi inyalo mana leronwa matin e kinde ma bende nitiere school mag sekondar kata ka niriwori gi skunde mag sekondar. Hello Sharon, I'm Susan Odongo. Aneno ka Nairobi Lang'ata kae.
awinjo yo makare nyalo mna dhi nyime sigandi do chal kata mna nade kinde manintiere skul sekondar kata mana riwore gi skunde mag sekondar chal kata mna kinde maru na chalo nade to skul mane manisome erokamano ahinya an nasomo nyaka Girls High School to kaka paro when you were joining ne ayudo experience maber kabisa nikech ne ayudo jopuonje mabeyo malokawa kaka nyithindgi nitie nyithindo moko ka ne wadonjo ne they were so naive and they've never been to boarding schools before lakini jopuonje mane an go ndalono ne gikawa mana ka nyithindgi experience maber to ne nitie support societies mang'eny e school ma kata ka ng'ato nigi issue moro amora, let me say kata ka ng'ato nigi issue from home, support groups go mana yudo at Nyakas Girls mokonyowani they made us feel open that we could talk about issues at school. So actually jopuonje mana yudo kanyo shaped me to the person that I am today. Erokamana inya Susan wawinje yo makare kendo erokamana inya kumkete e TV mar Ramogi. Jaki na ngadi kani nyiswa sigana moro mana kinyalo nyisowa godo yo machuo kapok adhier Moses gi Ezekiel. Erokamano Sharon. Ya gimatemo wacho ni en ni ka rules okete school tadwa kwayo jopuonje ni monde omiye teko. Rules mar school must be obeyed. Mano kende gima dwaro nikech jopuonj moko nitie ma usika giloso usiano gi nyithindo ma okwadwar ni wabet gi jopuonj mok nyal protect nyithindo. Ka in japuonj monego bed ni protect nyathini to in emisedo ilokri nyathimi nyalo dhi nyaka ngiew ne gik moko, inyalo winjri kode morwak gik moko moko winjore school. For example, mano kana neno no ka winjo komora nikech ne en ng'iyo mane dwa bede kind nyithindo manyiri gi jopuonj. Ma pod timore nyaka sani era mane skunde mag chuo bende. To kakoro ne ngama prefect ni mama school captain temo raise that matter then wayudo kanitie jopuonje mane block that matter. Koro na wacho ni to magi be koro jok monyalo trust gi nyithinde wadier. Koro an kwayo mara ni janyuol gi japuonj adwaro wabed gi usiano maber ahinya. To janyuol kata in japuonj in janyuol to kapok ibedo janyuol tadwa paro ni ni bedo janyuol. Koro gimitimo ne nyathi ng'ato ni adwa ni puonjri paro ni to in ibro winjo maber ka ng'ato timene nyathini. Adwaro gima timore momiyo piny bedo gi maisha mag chal kama Sharon. En ni ji osebedo gi gimiluongo ni lack of trust. Dhano, they are not principled. Dhano wero gik moko ma ok winjore. Nikech ka in janyuol kaka in sane gi an wan jonyuol nyithindo gi nie bwowa unego wabed joritgi ka wanyiso gi yo makare, ka watayo gi to ka wane moko wanyal tayo gi kwa nyiso gi yo kendo wanyalo kia. For example, aseneno nyaka skunde moko mang'eyo moko nyal mention ka mana yudo ka japuonj moro ne ntie mani matuo no dhi more affect nyithindo more than 100 e school moro I Nyanza ka nyithindo no yudi ka koro nyithindo tuo nikech wach japuonj achiel e sama no manye no ringo mapok no kaone atua mora mora no manye ima akia kata no yudi eventually but ne en ng'at mano ringo completely makoro nyiso ni kada mna kinde makoro sani nyithindo riwore kada mna gi skunde mag sekondar wach mar japuonj gi nyathi osiep to matimore skunde mag nyiri kanyakla koda skunde mag chwa. Ken Ezekiel di wach nango katon kotendre kod wach makama gima kamano timore to otimore nikech kulo wich piny ji ok ng'i mbele. Onge japuonj ma okawo advantage mar nyathi sikul nikech ng'eni wan iluongo ni gimoro iluongo undue influence. Undue influence mano gi dho ngere iyudo ka ng'atno man malo ni en gi thuolo no ma iyudo ka gimoro amora mowacho inyalo obeye e yore mang'eny. Iyudo ka for example ng'ato moro kaka nyathi skul gi japuonj samoro kata ma iyudo ka bende ok nyathi moro mokethore to kuro ka japuonj ma puonja mondo ngima odhi obed japuonj mong'eyo emong'iso mana tim kama to iyudo kodhi otimo gima kamano. Na japuonj matimo gima kama endi obed kong'e maber ni nyako ni chieng' moro ng'ano yare mobed ng'ama machua
to nyako ni bro hate nyaka chieng. Nikech ng'eyo bene ni kao advantage kane an naive, kane okang'eyo. Samoro advantage ka gikao, samoro kao ni samoro en japuonj mapuonje, ka wano keto ne kata na max matin, samoro kata na kaka gine school boarding, samoro idwaro gimoro, japuonj wuondi kanya, samoro wano keto ni kata na okao ni mkate okelo ni gik makamago. Gima timore ni an gima nyalo nyiso japuonj moro amora ma de par makamano. Nyathi sikul en mwandu sirikal. Kidwa ne mondo ngima ni odhi mbele kendo kata mana gweth mondo bini. Weri kode. Nitie ji oko mang'eny mamanye manya. Dhi manyri kodgi oko. Nyathi sikul weri god we manyo kuong moki bi kinde biro bedo gi nyithindo. To onge ng'ata ma gombo nyathine bedo kamano, including ng'at matimo gima kamano. Yes. To Moses, ineno kata mana kinde manusomo sani ng'eni piny sani oselony, nitiere kata mana issues, kata mana weche mabende gi sani osebedo ka mienjo. Nitiere gima iluongo ni homosexuality, mabende sani winjo skunde mag nyiri winjo ni lesbianism, skunde mag chuo winjo ni gayism, ka nyathi nodonge familia moriere, ka wanodonje e skul kacha, to koro kikruok mabende wawacho kaka aola, kata mana aola gi dholuo. Aola mag nyithindo kata mana mag jopuonjre. Akeni skundu mar Kisumu Day, akeni no chal nade? Ndalo waka ne waonge gi cases mang'eny, nikech Kisumu Day ne chalo kaka KDF camp. Kacha ni nyagoi kitimo maber kata itimo marach, kata ifuolo tinyapo ka japuonj padi. Koro kacha ne wabedo trained to be hard. Yani king'iyo nune KDF ka kaka ne wabedo handle gi jopuonje ok nyier kodu mondi par kata mondi mos kata wuoyi wadu ni oyawre morning ere kaka inyamoso wadu no yawre yo wuoyi ok mosre school, lakini nentie a few cases manwa winjo, nitie moko manwa witness. Ne wan gi nyithindo moko aparo no ginyakalo kwan mar ji 5 kama. Iwinjo ni jo Nairobi koro kane gibiro kod kata rwakruok margi iyudo ka onyuol gi e town, iyudo ka long mar school ni nitie kaka odiye ma kata lweti ok nyadonjo. Koro gen pai. To bende girwako gi e school koso girwako gi mana ywa apanda. Girwako gi. Iyudo ko dio nanga, iyudo ka kata taini nitie kaka okete ma ochalo botai. En owuok Nairobi. Koro iyudo ni jogi mane gikelo kido moko ma jogi kia. Lakini ki i-compare gi population maduong' mane owuok machiegni gi Kisumu, iyudo ni no girwako kidogo. Koro jogi ne gin kigin ma nitie ndalo moko mane nitie dormitories. No yienwa kaka form 1 form 2 jok mawuok mabor nyabedo gi dormitory gi nyabod gimbe. Koro no ken necessarily bed ja form 4. Koro nitie dom moro mane ji opogore. Dhano pogore. Koro gin kar gi kacha nitie kaka giketo curtain ma gin jo Nairobi gin kanye ma gin tie. Jo Nairobi nigi curtain to joma wuok kata mana gweng koro gin magi onge curtain to no yie school. Ena gima gitimo ka jopuonje kia. Lakini wanto wang'eyo kaka jopuonjre. Gipogo curtain koro ikia gima gitimo kanyo. Kata during entertainment gin mana jo Nairobi. Nitie mana kaka giwuotho. Kiyudo ka giwuotho ji 4 giduogo entertainment ka. Iyudo ka tik moro ma chalo iro ni gowe kind jika. To un be kana nusomo koso nuluor kata mana chiwo report ir jopuonje. Bende nyithindo nyalo kata mana chiwo report. Koso ka wan chiwo report to koro kibininde dom gi kwe. Report ni nya chiwo kata kamano ne nitie kaka ikawi. Ing'eni kine kinde ya wuoyi oken kaka kinyalo pimo gi kinde nyiri. Kine kinde ya wuoyi tiketo ni dhogi iwacho ga gimora mora. Makoro nyiri moyiene gi puso wach. Nitie kaka ki iwacho gimora mora be inya bedo sidelined. Iwacho ni en msudi. Koro kosefwenyi ni en msudi inya yudo kitimo ni gik moko ma ok ni kare. Yudo ka kata kitanda ni mininde no ole pi. Yudo ka box ni ogo butterfly ne waluonge ni butterfly. Box igoto koni yaore. Yudo ka gidonjo gikaw gimora mora lakini
buge moweni kanyo. Jackie winjo en ngima matek kata mana sani kaka nyithindo koro ruore gi skunde mag sekondar mana kaka nisewacho jonyuol nitiere kama tek miwuore mana kaka winjo ma owuok kata mana ir Moses ageno kata mana ni kata imbe kata mana kana nyari kata nyigi mana some skunde sekondar bende na gintiere gi wach makamano chal kata mana na chal nade. In fact being ni head girl no miyo kale head girl ka no miyo kale gik mang'eny sana nikech ng'eni head girl en ng'at matemo rieyo school to e school ka ing'eni nitie nyithindo ma gin gi balo to kako wacho no nitie group moro ma giketo ni gin wigi tek wewe okinyal nyiso wa wabro nyisi ni sisi ndio kusema koro gin ok gibi chomir tir gidwa fighti in so many ways ka koro gima nitimo ga ne nyathini komoyo kata uniform tiyudo ka ne en tracksuit to gikawo piny to giwene malo kiny kodhi moyo skirt to yudo ka skirt unge no kwala nyathina ni ma adhir japuonj principal ana wuon apenje ni be ing'eyo gima dhi mbele school ka no yiena no ng'eyo tapenje ni titimi ang'o gino nochakore gi wach mana nyisi ni nyathi cha ne temo ne nyithindo ne oketo nyithindo moko manyiri koro ne gidhi ga neno jopuonj moko ne gichako ni gidhi neno jopuonj gi gotieno ni if gidhi ask for some subjects kia koro nyathini nowacho ni rules of the school wacho ni past sama kama okoyie ni dhi neno japuonj e library obede nyako kata wuoyi ne en a girl school koro ing'eni jopuonj gi ok odak e school koro ng'eni otieno nyathini emo weni school monitor en gi matron to mano bedo matek machal nade nikech kata mana ka en prefect kata mana ka ng'eni kata mana odiochieng' ma kawuono nitie kata mana skunde mathoth gin gi prefects prefects akeni inyalo ket kata mana ongala machalo nade koro prefects gi gima omiyo nawacho ni jo prefect en nyathi koro jopuonje ma nyaka migi teko ma teko en ni iketo rules to rules go ka ja prefect tije en ga the report ne japuonj gima notimore kas japuonj take action mane tij prefect to koro ing'eni kodhi report to japuonj wuon ok timang'o ok take action nyithindo ka overpower iwinjo time nochopo kuma koro iwinjo kata kiwacho ni emomi iwang'o giga e dom magi kotugo tibro wang' and I say no kumochopo it's too much only because nyathi samoro ne kaka skul ne giketo ni kibiro gi sa no yiene gibiro gi sa but it was black or brown koro kibiro gi any other color to prefect ni gi right mar kawo koro ing'eni nyathini ne en nyathi ma strict eno okawo tije chama serious koro oichako bedo gi enemies ne biro gi samoro ma en rasta colors to inyise ni kel sa boko ter kamoro kokawo to tero gi office koro ing'eni japuonj onego bed ni ong'eyo ni mano ero en rules ma nyathi moro amora moyud gi gino kata ka en dhi neno japuonj no past time onego bed ni to kelo ne report to japuonj ma take action ting'eni kikelo ga report to jopuonj ok time gimoro nyithindo ka chako koro jopuonj bende koro no gikwalo gike mochopo kuma kwal nyaka wuoche nyaka koti blazer ikwalo tang'iewo ting'eni wach kuo kata mana Ezekiel kinyalo kata mana yie koda sane ka jopuonjre riwore gi form 1 ing'eni ka wuono kata mana chakro odiochieng' manyoro ka gidonjo gi gik manyien box nyien uniform kacha nyien blanket nyien mattress nyien gimoro amora nyien samoro nitiere ja form 4 ja form 3 makoro rito gin mek gi samoro seti gin makoro rito gi chakro odiochieng' ma kawuono ma samoro joma nodonjo odiochieng' manyoro gige gi osekwal te samoro wiye no wil kata mana gi loro kata mana sanduge gi kaka okwal te sani kata mana ka odhi go ne janyuol mar simu sweta na okwal gige okwal we wach ni sani kaka piny owacho nowacho 100% transition skunde kaka Ulanda naneno Ulanda gi Sironga Girls chakro odiochieng' ma kiny nyaka gitiek admit ne giwacho ni gibiro admit jopuonjre moheo 800 magi mana form 1 kende ngima da bedo matek machalo nade mana gik mana walose kata mana gige homosexuality skunde kata mana jopuonjre ma bende kwalo kata mana gige jopuonjre manyien ka en ang'o ma bende nyalo wacho kotenre gi mano kuoni tiere kendo timore mang'eny to yiro ka nyithindo makwalo ng'eny gi gin potential gidhi kujo ka already gin potential ne gi practice dala koro gidhi exercise in large scale ka gidhi kuchonde koro lagi go retail koro gidhi timo wholesale yes gidhi timo wholesale kech kujo they are exposed to more to ka yiro ka nyithindo moko kwal no onge koro to kwalo for entertainment iwinja the fact no succeed not they go no mano gima koro more moko bende kwalo ne kech gidhi ginwango odhi kober
to nwango jukuge kucho to gidhi giriwore ne wacho no wuyo kuma hola mabe imbe ilieko matin samara umuluonga sikunde ta aja wuoga kuma hola bilungo ni peer pressure gin ntie kwana moro matiyo ga godo ni 1000 minus fachiel kigo gi negative 1 anan kigo e kanyo 1000 times negative 1 answer nango 1000 times negative 0 no 1000 times negative 1 and negative 1000 no and negative 1000 yes aya 1 million times negative 1 put in mana negative 1 million koriodo ka namba mora kato bedi mana maduong machal nade teka ni ore gi negative obedo negative koriodo ka nyathini puonj maber nyathi ochalre maber odhi kuchichone nyathi ma disciplined to nwango gi negative embo bedo negative to girwe gore ka jakla gibedo ke chakolore to nyathi gibedo negative kuro nyathi okaber to ka nyathi duogo to duogo tabia makuro mat kuro akanye jowa odhi nwango negative kuchono the multiply godo kasto the round off to negative yunjo gi matimore kuro gima nyalo konyo ma en ni e sikul kwendi bende luonge jomoko ma qualified jomoko manyalo paro ne nyithindo in the areas of characters iwinja mondo mi uwege nyithindo kuo timore kendo timore ka ahola nitiere kendo ka nyathi nyalo chako kumo mathindo kuo chakore mana mathindo ochakore mana kabilo gik makech onge ngat mano chako bilo gik makech gi glass achiel kata gi chupa achiel no chako gi ngwe wi chupa ko ai wi ngwe wi chupa dhi ngwe wi glass kata dhi obilo gi wi chupa mathindo mongir boko man matangone to keno odhi onja matin kasto koni o yan be okamethi ametho mana kan tiere sherehe kasto tuke do dhi obedo ngat makoro jatene kuo chakore mana matin sik medhe kwalo kalam e kwalo gima kama kasto graduate chako kwalo uniform graduate di jok madhe kwalo nyaka mattress madhi usna joko iwete kor chiel koro man gima timore kasto do ko akanyo to kuro duo kasto ochaka exercise ko kore die kuma oko kasto chingno ochako dhi otingo pala kata chuma kasto omanyo pesa mathindo odhi omanyo bunde kuma gidhi manye to nyathi lokore jamaundu olan odhi osome school to samoro janyuoli ni kacha ike kata ne nyathini jamaundu makiwinjo kata mana wach makamano japuonjo gocho nitie choni manok nyara kata wuoda nitiere video moro mana timo gande in fact atimo ga some online content ka ng'ato dhi chiko Kelly inspiration any social YouTube Facebook TikTok and the rest kura timo ga illustration gima kamano gino timore oluong nyathi oluong janyuol e school ni bi nyathini onango timo moko mag njore to king'isi ni nyathi timo gima kama to mako dhogi indo kata mane rach oyo ikia ne kichingi nyathini mopogore nyithindo nigi faces adek face moro wako seche mobiro ot face moro wako kama japuonjiti to gi face moro kama gin nyithindo giwegi iwinja iro ka nyathini ninge pokeno kubiro to dhi kanisa nyowuoyo to ko seche ma ena nyithindo jowete gi to pogore mambaka ma nyithindo ma usiepe gi nyalo goni kiwinjo ti nyalo koni manok nyathina akia koro janyuol be seche moluongi e sikul ni mondo idhi winj wach moro kaluwore gi tim mar nyathini winj jogo nikech gin gi spend time mang'eny gi nyathino mohewi winj gi to wach ni yawo osetimore kama wanyalo timo nang'o mondo wakony wach ok ni an mano gima kia an nyathino ok nyatimo gima kamano an mano gima kia kitimo kamano inyagino kendo nyathino biro rwenyi chopo kama koro kochopo gima nyalo time onge kiwinjo gimoro notimore wacho chino oyo ato gima kamano to pok talento kochopo timo kamano ere kaka dang makonyo kuriuro kanyakla be kunyalo konye to kiweyo ni ipogore ne kia nyathino bro koni fine janyuola ma support koda osira chieng moro bro chopo kama koro biro kwali ni wuon ibro donjo ne nga to chiego koro samore de donjo ka police ibro idewe kata maka police ibro nege gineno yes ibro nege gineno to ine mane pidho kodhino yes takeni Moses awada lose kotendre gi achiedh nade kata mana challenges mabende jopuonjre yudo kata mana iskunde Veronica mano gochonwa kata mana okang mokwongo nowacho moko kuom challenges kano wuok Mombasa en odhi somo e skul mantiere e gweng aparo kano nyiso no somo e skul mar Nyamira Girls mantiere Siaya nitiere skunde moko mabende nitiere bombe angeni ni somo e town mano Kisumu de ngeni ni mane chuny boma ma Kisumu kacha nitiere
moko mabende sani koro wuok e boma ocho gichomo gwenge. Gichomo kata mana e gweng' kumoro ma samoro kata skul onge kata mana pi, skul onge ma samoro kata mana ka pi olale gidhi timo kulo kata mana e gweng' ka. Nyisa achiedh nade kata mana ka nisomo Kisumu Day ma koro boma nikech samoro ok dak ing'e achiedh nade ma nyithindo moko kale e gweng'. Gin ma achiedh nade made ma bende nukadhe? An kaka nasomo Kisumu Day, iyudo ni relationship mar jopuonje gi nyithindo en mabor, opogre kabisa. Nikech iyudo ni japuonj ni kinene tikawe kaka adui ni. Kinene iseneno jasigu. Koneni to neno makosa. Manyisi ni nitie ndalo manomi prefects, nomigi authority. Mar ka itimo makosa, tikawi, tikuongi chwadi mondi, eki explain makosa no. Makata okitime, kating'e ni in on the right side. Nyaki dhi kachicha machwadi, eka i explain. Koro mani ng'e no kon. Koro egigite, waneno ka waduok mana piny e ji ariyo, en japuonj gi janyuol. Japuonj gi janyuol magi stakeholders mek nyathini. Ma winjruok onego bede kindgi. Winjruok onego bed ni in gi contact gi japuonj manie skul. Uwuoyo frequently mar ng'e ni nyathini cha dhi nade. In kaka janyuol itimo ang'o mar ng'eyo ni nyathi cha nie skul to oyudo okenge mopogre opogre monya somo environment maber. Nitie jonyuol moko ma iyudo ni baba tiyo, mama be tiyo. Mondo gi spend time gi nyithindgi tek ga kabisa. Koro ok ding'e kit nyathi e iye. Ma iye kabisa. Don samoro gipando mana kaka Ezekiel na wacho sama koro ibiro tin gi nyathini, janyuol nigi nyathine to koro pando kido. Iyudo ni janyuol obro timo gimoro amora, obo oro pesa, obo timo gimoro amora monyise gi nyathi. But mondo kaw sechege, mondo bed go gi nyathini, mondo winje. Magi kuonde moko miyudo ni nyathi nigi paro. Nitie gima timre skul ma onge ng'amonya nyiso. In kaka janyuol ionge ot. Japuonj ma be onya nyiso ok en go that close. Koro iyudo ni nyathini ohinyre e paro. Iyudo ni nyithindo tinde negre, nyathi donje yore kaka mek mer, mek yuanjaga. Ok ni moko ero. Moko gionge ng'ama ginya wuoyogo. To moko be bedo ga manipulated in that ng'ama gi trust. Ng'ama yie kuome, opani ng'ani ema konyiso to nyawinje. Ng'ano ema chak duogo timo gimoro mokia, noko par ni ng'ani nyatimo. Makoro role models bende samoro bende bago. Role models be onego bed gi part manya play ka. Koro gima nawacho ni janyuol gi japuonj onego bed gi contact. Alafu janyuol wuoye gi nyathini, wuoye kode, ng'eye kako time skul, follow up performance. Nikech king'iyo nitie ga, akiani biseneno ga nyithindo moko ma yudo ni kane ene primary, no yudo kata 238 marks. Kodhi secondary, yudo kata no wuogi A-, kata B+, otimo maber. Nitie moko mano yudo 4, 5, 4, 10 primary. Kagi donje secondary, tiyudo ni mae moyudo grade mane okobedo expected. Magi te chako kum japuonj gi janyuol. Lakini janyuol sana onego play the main role. Nikech ere kaka nyathi nya donje form 1, ineno ka ochako dok pinye somo, ma nyathi mane riek. Makoro jonyuol nyaka kaw kata mana okang' mar neno ni nyithindgi bende ni makare. Ma nyathi ma sharp, ing'e ni en sharp nikech primary ne te notimo maber. Lakini odonje form 1 to okikore gi ji. Okikre gi jok ma ombeko e yor somo. Gikikre, korembo chako kaka Kelly ne wacho, positive kiriwo gi negative en negative. Koro kikre gi joma richo ka. Nyathini kato ber mana manade, kato timo mana maber manade. Lakini ka okiluwe maber, tibo yudo ka ifel kaka janyuol e partner. Erokamano ahinya. Moses, Jacqueline gi Ezekiel utwak e yo makare. Kata kamano nyako Ramogi Juang, we wakaw wiyo mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Kwa duogo twadhi nyime kendo wadhi tieko chenro makama. Med chwalo ote magi, habro somo moko kuom ote mabende ioronwa bang' yweyo matena.
This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Highline Motors Limited manduka mapodhe mauso pikipiki mar TVS ka chiel kod tuk mar Piaggio sani mi riding suit ka chiel kod mafuta mar shillings 500 mar chako tich. Spare parts kod oil yudore e nengo moyweyo. Bende wachiwo free labor service. Lim duka wa mora mantie machiegni kodi iyud mwandu kaka kinde pok orumo. Gochno e namba simu 07 54 3 5 8 kata 07 10 8 4 Highline Motors Limited or TVS gige duto. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo mora mora. Mana kamanya kwa Ramogi aneno ka saa ringo matek. Aneno ka en saa 4 gi dakika 42. Makoro nyiso ni wadong' mana gi dakika matin. To watwak watiko twak makama odichi makawuono. Twak mabende thuond wach mare en dak mar jopuonjre. Mana kaka nase singonu ka pok nwakawo yo matin. Wesomo kuom kata mana penjo ote mabende ioro. Kachako gi line mara 2-3-6-000. Aneno Irene kiwuok Migori. Iwacho ni Nyasaye orit nyithindo mabende dhi skunde mag sekondar. Ramogi TV and Cynthia Uma kawuok Kisumu. Akwayo nutudra koda jo hocho mantiere studio makama. Wabro muna tudre kodi ka wan wasi wuok studio kara muna etwak makama. Collins Ongidi iwacho ni neno wachiel kachiel ka bende oyang jararieda. Iwacho ni aneno weyo makare ka bende aneno joma neno wamoko utemo wacho ni gitemo gochonu wato kwa maxi. Munyalo mana temo to wabro mana mako ge ka bende wadong' mana gi dakika matin. Anmin Kevin kawuok Nyakwere amor gi Ramogi TV kanyakla gi puonj mabende ukelo odiochieng' makawuono. Bende Ramogi TV an Polo Kuto mar Karombe School ye kodu kaka utayo chenro kiny makawuono. Erokamana ahinya. Kadonje mbui maro mar Facebook kiny makawuono. Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni Sharon Chon Bullings ne lich. Anne adonjo kod sandug bao. Mane jowadwa okunyo bur ma oiko. Tich ne ok yot. Erokamana ahinya Engineer Lazaro. Ochieng' Duncan Madhuin benda neni kanyo wacho ni Ramogi TV yo makare. Honorable Sami Makayere wacho ni Ramogi TV aneno weyo makare kawuok e gwenge mag Uranga. Patrick Pato wacho ni Sharon good morning. Awinjo twak yo makare ka antiere Semarata kama dhoma na chai mos.
Dano mogik mabenda bro somo ote mare min zone mana kaka pile kintiere chenro. Wacho ni luo chenro achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Kalangi. Dak jopuonjre e skul ok rach. Jopuonjre ma samoro rach kaluwore gi gik mabende gitimo e skunde mopogore opogore. Kok manya kwa Ramogi Juang mana kaka pile pono nono kirori sani antiere gi Moses Onyango. Antiere gi Ezekiel Odongo kanyakla gi Jacqueline Okire. Nikech aneno ka sadhi e yo mapiyo piyo bro mna chiwo thuolo mar mondo mi wach pachu mogik kalure gi thund wacho mar odiochieng' ma kawuono. We achak gi Ezekiel. Yes, erokamano Sharon, an gima da wacho mogik en e yore jonyuol. Ng'eny ne ji go koko mara o nyithindo to king'iyo mos to chakore mana gi jonyuol. Seche makoro kongo ni e fridge ma en kaka part of the meals, en kaka part of the menu ma kutieko chiemo timuode mesa. Ere kaka bro dawo na nyathini mondo kik madhe. Iwinjo matimore. En gima koro kata kiponi bile to bile mana kini wuon kisejipanga tiduoge e ot. Kintie gi nyithindo kikiket gik makachal kaka kong e ot. Yes, seche makoro imadhe ma en kaka chiemo. Idhi gole kuchi to fridge no ben emba nyalo dhiye. Koro ko chako dhi obilo kuno to kobro ma dhi mbele gi time. Kidwa korka respect. Seche makoro ji dwa dawo makoro ng'ama miyo, ng'ama dichwo dwa go ng'ama miyo e mbele nyithindo. Ng'ama miyo dwa yanyo dichwo dwa yanyo wuon gi ka nyithindo neno gidondore ndo wech modongo to nyithindo winjo ka nyithindo neno. Nyathini dwa ni mondo o respect ng'ama duong' nango. Onge nikech oneno ka jok mo respect most ema timo gima kama. Koro samoro gigi chakore e dala. Chakore e ot. Jonyuol role model ok en wuoyo kende. Role model en ni ng'ato kopo gimitimo ok kop gimiwacho. Sami wuoyo kod ndo bi wuoyo kod e tim kosi wuore gi dhogi kende. Owuo gi tim bende. Mane gima da wacho. Erokamano ahinya. Jackie wachni mogik kotigo chenro. Wachna mogik adwa oro ote ne jonyuol wetena kaachiel kod jopuonj gi jopuonj. Ne nitie gimoro achiel ma jonyuol anyalo ga wacho kaka janyuol waremi. Samoro japuonj bedo gi nyathi to luongi skul mondo nyisi chal nyathini to iyudo ka jonyuol moko gibedo against it, ok girwako paro ma japuonj nyisi. Adwa nyisi ni japuonj nyalo ng'eyo nyathini molo kaka ing'eye. Samoro in ing'eye to nitie kite moro mopondoni. Seche monyisi ma miga japuonj thuolo ama kete obeda gima open mi wacho ni en wach ma wendo kuoma to en wach malit to koro wanyalo konyo nyathini nango e wachni. Wariwre kindi japuonj gi janyuol mondo wawako za team mondo wakony gima nyithindo marweregi obed maber. To moloyo jopuonj ubeya kwayo ni beduru jopuonj indeed ka utiyo kod nyithindo ka unyiso gi yo makare. Jopuonj moko kuom okawacho ni jopuonj duto winjauru okaketho nying jopuonj duto, but wayudo nitie jopuonj moko matiyo kod nyithindo yo moko winjore makar mondo gi guide nyithindo ka ginyiso gi yo makare to gine makendo gitiyo gi nyithindo ka giwito nyithindo. Koro jopuonj gi jonyuol we wauru wabed jonyuol waduto, japuonj gi janyuol wan jonyuol to wadwaro ni nyithindwa giwuog nyithindo mabeyo ma nigi better future. Koro mano it depends me and you. Katieko Sharon, abro dwaro ni ka thulo yudre nikech samoro sao ng'adwa waduogwa go mbaka matuti nikech weche ng'eny. E seche maloso kodi ni an kod liel madhiye makazinda no nyathine odere. En nyathi jaha form 4. Nyako medhie form 4 ma wadhi ko wuok tich. Kaluwore mana gi gik matimore skundegi. Koro okwalero gi matut about culture agombo nwa bi waduogi wawuoye matut. Gin gik matimore kendo gitimore kendo gihinyo nyithindo. Nyasaye ma jag'wono to mondo umnwa nyithindo to gimiwa paro maliw mar puonjo nyithindo kwa ritogi kendo wapuonjo gi beng'eyo wach Nyasaye matut. Erokamano ahinya Jackie. Moses achopo iri wachni mogik ne nyako Ramogi Juang kata mana ne japuonjre moro amora ma samoro ikore mar dhi skul nikech gin te ok apaka gisechopo e skul odiochieng' ma kawuono. Wachna mogik ahinya kuom jonyuol en ni nitie moko kuom jonyuol mosembeko yore mar tayo nyithindo matinde. Iyudo ni tinde ute iluongo ji ni dad, mam, nyinge moko ma ideso nyathi. Iyudo ni nyathi kotimo gimoro ma onego chwade to ok bitimne gimoro amora. Nitie nyithindo moko ma kineno kata un gi welo onya timo ne wendo gimoro to in kaka janyuol ok ibi kwere mbele wendo. Koro iyudo ni nyithindo ideso tinde kochakre skul nyaka ot.
Mae gima onego wang'i sana. Chweto ananeno ni onego duogi nikech wan ochwadwa. Ni nyachwadi ma witi oko. Wacho ni okidhi ninde odni kato kidhi chiemo. Samoro kwacho ni chweto wano duogi ma samoro janyuole ma kaono osechwada kata mana nyathini e skul janyuolo nogono ema bende tero kata mana report. To bende kata mana kwacho ni chweto samoro bende nitiere jopuonje ma bende koro kawe gi ongala manyime nikech chweto ok en chwado mar ichwado ng'ato mar mondo discipline ok mar hinyo koso. Koro ok en chweto mar hinyo, en chweto mar nyise yo monego lu e yo makare. Kata kamano inyalo ni nitie jok mano chwad chon e yo mok kare, lakini king'iyo gi sani, king'iyo ngima ma gidake sani, giluwo yore maratiro. Koro gima nya nyiso jonyuol gi med rieyo nyithindo. Kigimbeke ahinya ma nyithindo tindi dese ute ma mam, dad, nyinge moko mabecho. Koro kata riwruok mar jonyuol gi jopuonje onego riwre gi jonyuol sana. Lakini nyithindo bonego play their part. Ok wanya wacho ni jonyuol gi jopuonje richo all the time. Nitie nyathi ma is the center of concentration. Nyathini be yudo ni nitie gik motimo ma kata ohewo japuonj to ohewo janyuol. Koro nyithindo jogi onego play their part te, but the main person monego steer this role en janyuol kiluwo gi nyathi kasto japuonj. Erokamano ahinya Moses. Nyakwara Ramogi pok atieko chenro makama, we asome moko kuom ote nikech ote kawuono ng'eny. Kasomo moko kuom ote kachako gi line marwa mar SMS 236000. Mike kiwuok Kisumu iwacho ni to bende iwacho ni japuonjre e mixed day school to challenges mubedo godo ng'eny e school en ni samoro thuolo onge kata mar timo assignment to duto chalre gi dala bende. Awinjo makare na kinyiso kata mana nyingi Jackie Musi kaendi anaparo ni nyathi madwa somo nyaka thegre kod osiepe maricho e school. An Samuel kawuok Makaka anene somo adiedo otek ka idonje e school. Kwanza students were discouraging me by calling me Amono. Don't check road chimaka wuone medhi luonge gi ni Amono. Idhi luonge ne ntiere gima nitiyo godo e chemistry lab. Kene kinyalo pare nikichina ninyiso ni tieko school higni 9 mokadho. Gimoro mitiyo godo e chemistry lab ma nyithindo samoro kana poko puonje form 1 to niluongo gi godo nyinga. Bunsen Bana. Erokamano ahinya. Iparo na nying makamano samoro kidonje e school okida luonge ni Bunsen Bana iwuoro ni manang'o. Kokamano kasomo na moko kuom ote. An Otieno Jangoma wuod Asumbi. Ngima mar school tok dwaro kinda gi lamo omiyo wajiwre uru ajiwa jokama. Desmond Omondi bende iwacho ni neno twak intiere ka